manok terwa kamoro. Mgajuang kwa dhimbele na masira machielo kama masira marapaya weyo kajiang'wen oyitongi magi tonga mokaboro oyudo hinyruok marach kendo yudo thieth e osiptal ma Chogoria kod Chuka bang' bas mar ging'ielore ulalo manithi apaya mawuok Meru kadhi Nairobi. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Elit kod kuyo momako gande kaunti ma Tharaka Nithi bang' bas mane oting'o ji 39 bayo kendo ruombore piny ma ji 4 owito ngimagi to mamoko 8 oyudo hinyruok makoch e apaya ma Meru mochomo Nairobi e daraja ma Nithi River. We have had some fatalities. The other thing that we are yet to know is what exactly is the cause of the accident, because that is subject to investigations, and we ask upon the members or the family members to take heart. Kalore kod kamanda mar obila ma Tharaka Nithi Zikias Ng'eno wacho ni rang'oki mar sipidi kata break e ong'wel kendo lal gino mane okelo masira no ka jaboro mane oyudo hinyruok yudo thieth e osiptal ma Chogoria to kod Chuka. These are passengers who are traveling to the various destinations, and the relatives are yet to be identified as the bodies are yet to be identified. Fine, this place has been named as a hotspot all along. Magi timore kinde mar riwruok mar Kenha e duol mar NTSA to kod mano mar obila NPS obago romo Nairobi mar tiego derepe kendo jiwoge yore mag bedo kod ngima makare maonge chochni mag paro ahinya te kinde ma derepe ni apaya. Hiyo ajali nyingi naona kama mimi zinasababishwa na kitu inaitwa fatigue, ile kuchoka, ule uchovu wa mwili. Pia sasa hiyo kwenda usiku bado inachangianga juu tuseme umefika pale Busia, umekesha kwa jam, asubuhi umevuka, mwenye mzigo anataka mzigo yake the following day, inabidi sasa ungangane na mausingizi zako mpaka ufikishe. Mimi wangetoa hiyo safari za usiku at least. Very key, and in agility we don't take it lightly, because when you have a driver who is healthy mentally, then you automatically have a happy driver and you finally have a happy customer. We are here today mainly to discuss about safety. So annually we have this drivers conference where basically we get in touch with our drivers to discuss about behavior on the road. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto gikone ogolo duonde e wi ng'anyo mar lakteche